Chenro mar goyo kogno ji 15 manopuodhi kod duol mochung'ne ndiko jotij piny owacho mar laro kom mar ogai mar jomin bura ochopo e ng'iende odiechieng' ma kawuono. Odiechieng' mar ariyo mar aput motelne kod jang'ad rieko ne apisi mar Attorney General Shadrack Mose nodayo dho ji 8 mamoko ma bende geto komno endo. Moko kuom ji mane oda dhogi kawuono noting'o jatend jotich e bad migawo mar jomin bura Lilian Omolo, jang'ad bura e doho ma Machakos Francis Andai, spika machon mar od bura ma Nyandarua James Ndegwa e kind mamoko. Apudno koro dhi chwalo nyinge 3 ne jatend piny Kenya mar mondo gwel ng'at achiel kaka ogai mar jomin bura motelo ne chiwo nyingno ne jood bura. Kom mar ogai mar jomin bura no ne odong' thuolo bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo Nordin Haji kaka jatend migawo mar obila mang'weyo maling'ling' miluongo ni NIS. Kodhi mbele ni obila mag okwach kich